giwuon. Riwruok mar Azimio koro lero ni giikore mar bago romo mar Saba Saba odiochieng' makiny. Azimio wacho ni gin kod chenro mar wuotho nyaka e chuny boma ma Nairobi ka e gwenge mamoko bende gibiro bage wuoth kata romo mag Saba Saba. Jafwambo marwa Wenga lero no mathoth. Koro gikone to Azimio biro bago romo mar Saba Saba e thurka mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza chopo dwaro margi. Romo bende biro higni 33 to kane obage machal gi mae mane sundo piny owacho chiwo thuolo ne duond buche mag siasa. Bang' bedo kod romo e yor apanda e kar romo ma Ramogi Odinga Foundation buore ka kendo ng'ado paro kaka kiny romo ibiro tayo thurka, jotelo mag Azimio ma Nairobi ka ne ochopo e lap ma Kamkunji ma nono kendo chiwo ler e odiochieng' makiny. Tunawakaribisha wana Nairobi wote kesho katika uwanja wa kihistoria. Vile mnajua hapa ndio chanzo cha wakati wa the second liberation ya Saba Saba ilikuwa wakati kina Gerald Otieno Kajwang walikuwa hapo wakisema Saba Saba. Sasa hiyo Saba Saba ya 2023 kesho inaanzika hapa rasmi. Tumekuja kuinspect ground na tunawaambia ya kwamba kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani, utoke huko nyumbani, fiwe liko juu. Kesho kujeni mfike hapa Kamkunji. Na mwelekeo yetu itapeanwa kesho na tumesema wananchi wote tunawakaribisha kutoka saa 3 asubuhi. Tutakuwa tumefika sehemu hii na sisi tunataka kukubaliana kwamba wananchi wote na viongozi tunawaalika hapa kuanzia saa 3 kamili. Kweth mar Azimio kotel ni giogai margi Raila Odinga e romo mare ma juma mokalo ne Tony Awayo ojonyore kod lak kendo koro nyaka jopiny yud thuolo mar kwedo yo ma piny owacho tayogo ngima makoro pek mokalo. Jotelogo mane otelni kod jaod bura makadara George Aladwa kwayo bila mondo kik roch romo ma tich abich. Na tumesema serikali peane ulinzi kesho. Hatutaki watukosee heshima kwanza kutupia tear gas. Na kama ni tear gas watupe tu, tutapambana hiyo hali yetu basi. Kama ni hivyo. Kwa sababu sisi tunasema sisi tumepewa permit, tushapewa permit ya kufanya hii mambo kesho. Hatuoni kwa nini polisi wakuja watupige na tear gas. Waache tufanye mambo yetu amani. Tumesema kila mtu avae white na akuwe na handkerchief white kuonesha nini? Amani. It will be a very peaceful rally tomorrow. By 9 we should be here. We welcome everybody because it belongs to Kenya. Kalore Kweth mar Azimio romo ni opange e kidienje ariyo ka kuku mar romo ni biro bedo e chuny boma Nairobi. Sisi wana Nairobi tumecluster Nairobi, Lang'ata, Kibra, Dagoretti North, Dagoretti South na Westlands watafanya rally yao kutoka kule. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tutaconverge hapa na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuanza kuona watu ambao wataungana na sisi. Machielo to mine mabondo e kaunti ma Siaya bende oramo ni gibiro riwore gi jokenya mamoko e ng'anyo mamuol mana kaka pend chik mar 4 kare 37 opuodho. So wabiru kaka mine mabodio nodoro ni mine mabondo wuogo kote. Mine ma Siaya wuogo kote. Wadwaro ni wang'ni wane mwalid chieng' Friday Saba Saba day to chuo dong tokwa nikech wan mine wane mwaneno matek obedo chumi matek e Kenya kasani wan mine wane mwa face uchumi matek nikech kidonjo e chiro to en mama kidhi e dho nam en mama donjo kamora mora omiyo gimwapuoyo mogik jodalawa ni jobondo wawuoguru te to mine wateluru to chwagi olutokwa. Agwambo sani wadwa ungo lwedo chieng' Saba Saba chieng' tich abich wuoguru oko jodalawa. Akwayo ni mine te owuog oko nikech mine machandore. Mine chandore, nyithindo ok nyal chiemo, ni kata dhako ok nyal dhi kata mane chiro. Sani koro gimoro amora med nengo. Jotelo mag Azimio e boma Nairobi koro wacho ni giikre mar chopo dwaro margi mar bago romo mar Saba Saba e thurka odiochieng' makiny ka gikwayo johera magi duto mondo odiochieng' makiny owuok kar romgi mar wuotho kod kanyakla e chenro margi. Wenga, Ramogi TV, Nairobi.